Rowere kokalo kuom grube maggi ojiw mondo kaw omenda mag dongruok ma oting'o mano mar Uwezo Fund ma ichiwo kod piny owacho mondo gitim go dongruok. Mae biro e kinde ma ywak nitiere ni kwan grube mathoth mane okawo omenda mar Uwezo Fund e sub county ma Suna West pok oduoko omenda go. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler. Omenda mar Uwezo Fund achiel kuom omenda go ma piny owacho ne obiro go mar jolo weche mag dongruok ne grube mag rawere, mine kod mamoko. Omenda ni osekelo lokruok kuom grube mane okawe kendo tiyo kode makare. Kata kamano, nitie grube mathoth ok nigi tiyo kode makare kendo duoke koro tamogi. Sub county ma Suna West county ma Migori en achiel kuom sub counties e county ma Migori mathoth grube pok oduoko omenda ni. And people have been given money. Some of the issue is in defaulting. The default rate is very high. You know, other people take money in their hand, they share as stable banking. You must have a document which can show a donor that you are capable of paying loan. Jobun ma Suna West Peter Masara, maori koni uwe kinde no, mani oyawa yanga, chendo masiro rawere, ewechego mag dongruok, kama grube maroma par, nudo gige mag timo ohala mopogore ma oting'o nyamburko mar probok mane omi irwakno majore matatu ne owacho ni omenda ne osetigo makare. Uwezo Fund for Suna West was misused between 2013 and 2016, but that is the past. We gotten some money, 1 million, and remember I disbursed it. We are going to disburse another money for 15 groups very soon. I want this money to be a revolving fund. I don't want to give it as a token. We want a group, we give them money, we stabilize their capital. I've got the 2 donors, one in Germany and one in America. Wach makamae ni osiko jalup county commissioner igwego mag Suna West Mbela Mutua mane wane kaka piny owacho gi kwayo jogo bende ni omiyo omenda ni mar Uwezo Fund mondo koro duoke. As a committee, I'm a member of committee. We are trying to reach those people who were given the funds so that they can repay back, so that others wapatiwe. E kinde nyasi ni mar yawa yanga chendo no masiro rawere e yorego mag ohala e sub-county ma Suna West, Masara ne okono piny owacho malo kaachiel kod mano mar county ne oket maino e gero kembe ma bende koro nyalo chuogo tije ne rawere. Onego wakete gimiltimo ni value addition, gik ma wan go. Rech wako bedo processed in Migori to bedo exported, mano wadhi miyo jomoko tich. Oduma mwagole puothe kolosi mokboye kore use supermarket odhi medo jowa moko tich. Bende ne ojiwo rawere mondo koro bedie grube mondo giyud konyo e yorego mag ohala, pur kaachiel kod moko, kendo kik ket mana genogi e tije mindikogie. Ji te ok nya bedo ofis. Jomoko nyalo bedo joma otimo gigi giwegi, ng'ama otimo mechanic, ng'ama otimo wiring, ng'ama otimo plumbing. Koro an gima temo sani ni watemo jiwo jowa. Tuko na blow dries, tuko na mashini hadi za kutengeneza kucha. Niko na watu 105. Wakati niko na watu active member ambao wanatoa shares na sijaanza kupeana loan. Nilikuwa nataka kwanza ninunue asset ndio nianze kupeana loan. Nok mar tije pod en midhiero maduong' ma bende pod okwako piny Kenya ka thoth rawere ywak ne gisomo to kama yudo tije ema koro onge. George Juma, Ramogi TV, Migori.